Mopogore kod mano, aduoko mana chien matin. Wach mar ng'anyo neno moko ne jopiny ndi. Wakili, tij polis en mane ng'anyo ni? Aparo ni Churchill ni sengeke mana matin. Tij polis en ang'o? To gin seche mage ma polis oyiene tiyo kod live bullet nikech wawito ji ariyo. Ng'ato achiel nyone Kisumu, ng'ato achiel ne Kibraka. An mago samoro mwang'eyo. Nitie samoro mano hinyore maber Nyasaye oseomo. Migori County nitie ji ariyo manyo risasi omako. Ni osiptal nyaka sani. Adieri Victor en ni Kenya ka ok ema ng'anyo timore. Kawuono ni endi kata ndeke ok ring jamani ma Ruto nodhi ni. Nikech joreru poriembo reru ng'eny reru obedo connected gi airport ahinya ni ng'anyo 24 hours. Nyoro dejo Israel no ng'anyo ma Benjamin Netanyahu motegno ma Ruto mabor Muwuoyo. Nyoro jopuonj ne ng'anyo gine Venezuela ne kamago ae ni inflation of the malo atamalo 200 koro pesa gi magichamo matin koro be gima ng'iyo negi kuonde mang'eny America ji ng'anyo nikech weche bunde pile niwinjo sani bi banking crisis ji chako ng'anyo ka pesa gi olal koro chutho shida mar ng'anyo ka endi and South Africa malema gi ng'anyo inja ka michiga yo pok mama be gito giro kata uniform niwinjo magi wer ba ke ban joma dhi ginane iluongo tero buru mane wadhi e chot gibro maro ni ka jiwo jitero go pa Kibaraka ni to police obedo mabedo jalo gima kutuko sama longo obedo yo lover na kalo gi yo maluor ni to kara we na tuko ka ma kata buna nyawo chamba by accident the bigger point Kenya ka Indian ni police ok in professional adan gi wede ma police ang'eyo mang'eny matiyo maber to chutho through gimino ne command and control margi ok in professional ok in independent ng'ama chalo Koome chande nikech in fact Baure mano chako makosa ni bank kel katiba 2010 to loko ngene police ne bedo independent competitively recruited ne gi loko makoro en oyero ng'ato directly at least DCI to could bedo competitively recruited koro sani ni ng'ato kawo mana ng'ate modwaro Ruto no ko ka joma chiel ko bedo president to kono wani ndi ng'ate pache to ng'ato dhi bedo Koome koro Koome ok ni depend Koome golo mana instructions pesa mutiyo go and omiyo jo azimio jok magina jok ma demonstrate ko facilitate gi police ni ka dhi ng'anyo ko wuono ka wang'anya pa ne jo manyinde wa LSK ni ko ji do mo ko ga kwa ng'anyo kwa kunu to go kono gi Ruto madhi tiye to wacha ko madhi tiyo go wacha ko sadi to tiko sadi to gin gi facilitate to ng'anyo to dok Ruto gin mokwongo okaw chik bombe go ko declare illegal mara ariyo oketo roadblock solo kata kama chi okelo ng'anyo mara adek ko kene ng'anyo no se succeed go kinyi ke ji no se loro gine no se loro dukne gi mano ke papas mar gine kidos gine ke economy mano ke papas no se biro achieve koro sabiro ka ja lugo na loko but chutho ng'anyo to nego bede mbele ano nego bede timo gi civilized way jo makoso gi richo and police onego bed ne facilitate to kitam ji ng'anyo nikech mano ok chik margi and bed bias ke jina ko poni ko cha maro ura dieri ere gi nyalo kwal rombo kama chama lich kama chande karibu seche adek kata president chelonge ma use bath ndara how don't that happen kasi serikal ko chopo nyaka gutieno ange gi maletna osiepega maloka gima gineno gi headline news en ni puodho mar ker mokalo machon Umonji matene investment mar ji Kenya kituguru gin large scale investors jokuna no Ruto ketho sa this ero jamani go o gibigalo pesa ka iri nikech gitimo risk assessment ka gisetimo ne ato jo Kenya beno chako yanyo Ruto no girene Twitter kana en gi German president ko ne ngani wuodi to piny wang kumo hae koro reputation mar Kenya ma dhi oko marach nyingwa dhi bedo marach and in the process ka ngano wuo gi Jakom chon to kata gik moro ko chiko mang'eny men chuono ji no dhi kunyo dam solova no dhi keto ji hustlers fund to kelo fuliza no dhi keto universal health care kata yore modwa loso keto mo bitimre so losi dhi bedo marach ma ne joket mwandu osebedo marach ng'ama dhi kelo pesa ka onge kama andamano gi dhi mbele and ka kitimo tourism man ka gitwa fama matin ibiro no ka ji sako kanso